Ramogi TV. Bad migao makoro chal kor lwasi e pachoka wacho ni koth mapek masani chwe thoth gwenge mathuruka biro medore e dwene. Jarachendro mar Kenya Meteorological Department KMT wacho ni koth mapek no kidek dhi mbele nyaka dwe mar achiel higa manyien mar 2024. Oganda kwa mondo mi omed bedo motang' kendo gitem bedo mabor gi aore, kuonde ma pi pong'ie kod kuonde ma lowo sienyore mondo mi gibed mabor gi midhiero mithoro kel gi koth mapek makamano. Koth mapek medo goyo thoth gwenge ma pachoka ka jodak ma Tana River bende koro nigi midhiero bang' aora ma Tana pong' kendo muomo modonje e miechgi, wach makoro kelo luoro ma tuoche mithoro kel gi midhiero makama. Hata tumepigwa simu tu kuanzia saa 10 saa 9 maji tayari yameharibu kwa nyumba. Sasa vitu vingi vimepotea, chakula imeenda. Tunaomba sana serikali wakati huu wasimame na watu wetu kwa sababu mabarabara ni mbaya, ili watu wazidi kupata relief, chakula relief na pamoja pia mambo ya madawa. Bede migepe mag piny owacho koro kwa oganda modak e pewe kod kuonde ma pi thoro pong'o mondo mi gidar kendo gidhi kuonde moting'ore gi malo mondo mi kik midhiero mikelo gi koth mapek yudgi. People already know which areas are prone to flooding, which areas are prone to mudslides or landslides, which areas render rivers dangerous. So the message is stay out of harm's way. Don't wait to reach that point where we have to organize for your evacuation. Jarachendro mar bad migao makoro chal makor lwasi Dr. David Gikungu owacho ni nonro margi nyiso ni onge ranyisi moro amora ne koth makama biro dok chien nyaka dwe mar achiel higa manyien. In 2023, the heavy rainfall continues, and there is clear indication that some parts of the country may experience the extended season into January 2024. Bad migao no wacho ni siem mana gimiyo gande kinde mokalo kik kaw ka gir tugo kendo gineni gitimo ikruok makare ne koth mapek mapod biro medo chwe pachoka. Our message is take KMD seriously. If there is something you are planning to do that can wait, let it wait so that you can do it late than have a situation where we will be saying these were plans of the late. E gwenge ma Mandera, jodak osechako dar kaluwore gi koth mapek mosekelo lal, ne moko kuomgi kaluwore gi midhiero mikelo gi koth makamano. Naona mtihani kufika kwa mashule itakuwa shida. Na vile juzi ilikuwa wakati wa KCPE, pia tunaona kama mtihani italetwa na ndege. Lakini je, watoto watafika shule namna gani? And I'm sure tungekuwa mahali zingine za Kenya sahi hapo kuna serikali angekuja kitambo, lakini sisi hatujui. Tunataka serikali akuja hapa atusaidie. Bad migao makoro chal makor lwasi ko oganda mondo mi obed motang' e kinde ma koth mapek no igeno ni biro medo chwe pachoka. Adhi mbele nyakora mga jwang' moingo ji 500 osechako dar e miech